has reason that that proposal was made. Luoro nitie ne piny owacho kata piny Kenya kidek rem keto tim chenro mag thieth manengo ne oyueyo kadiponi ok gibirakore kod moko kuom tuoche mojwang ma idendo ni neglected tropical diseases magino oyangi seche ma jogo mantie sekta mar thieth koni piny Kenya dwaro maromo siling bilion 80 mar kedo gi tuochego mathothgi ogo tach kadho wadh nam chumbi. Joja oko miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Nyasi mar yango odiochieng' tuoche mojwang' midendo gi dho ngere ni neglected tropical diseases ne obagi e kaunti ma Mombasa. Ma en bang'e yangore ni kwan ata malo maduong' mag tuochego moting'o tuo mar kuodo tielo kata elephantiasis, mano makuodo duong' joma chuo, athung'a mar dengue fever, tuoche mag njofni kaachiel kod mano mar chikungunya kind mamoko ogurore kadho wadh nam chumbi. Wataka nikupatie vipi na hii hali yangu mimi? Wewe unione huruma, wataka nife? Kido kod timbe mag dhoudi ikoni en achiel kuom gigo manyayo tuochego, mamoko kuom oganda tudo kod weche mag juok. Hata kama ni matende utapata hapa mkoa wa Pwani. Kama ni minyo utapata hapa mkoa wa Pwani. Kichocho iko hapa. Chikungunya hii ndio headquarter ya chikungunya hapa Kenya. Unapeleka madawa kwa community, unawaelezea vile madawa inatumika, ama kitabu upeleke madawa unaenda kufanya utafiti. Mimi na timu yangu tumeshafurushwa kwa boma moja na tukaambiwa na mzee mwenye boma, nendeni. Jamii yangu wakigojeka ninajua hospitali kule ipo, huko ndio tunaenda. Kaluwore gi budget moketi mar temo rakore gi tuochego mahawo 20, piny owacho dwaro omwom maromo shillings bilion 80. En gino mar riwruok mochung'ne weche mag thieth e piny mangima WHO koni nyaka to kawi okang' mowinjore mar kedo gi tuochego. Kenya requires 80 billion Kenya shillings in the next 5 years to be able to eliminate these diseases. We also estimated the amount of resources that was actually available at the start of 2023, and we are able to identify 6 billion within the ministry and partners and stakeholders. So we are way below our budget estimates to be able to do this. We must all act together to shine a spotlight on NTDs and the suffering they cause, and provide comprehensive and universal care for those affected by them. Ningependa pia kuhimiza hata wa Kenya kwa jumla, wale ambao tunaita philanthropists, waweze kujitokeza, kwa sababu wale ambao wamejaliwa na wana hela nyingi na wanataka kurudisha mkono ili kusaidia jamii zetu, pia nao wajitokeze. Luoro mantiere en ni kadiponi piny owacho ok birakore kodgi mapiyo, chenro mar thieth manengo ne oyueyo mageto jopiny maonge nyalo kidek rem chopo e wang'e. Ma ikoni biro mana nyalore ka joket mwandu mapacho ka bende wuok oko mar siro piny owacho kedo gi tuochego maok mana rito kony kowuok e pinje maoko. The only way we can be able to achieve universal health coverage for all Kenyans is by ensuring that we have eliminated diseases like neglected tropical diseases, which are unnecessarily eating into our resources. Imagine, what could we do if we were to eliminate all the neglected tropical diseases and save the country of these 80 billion shillings that we are going to spend over the next 5 years just trying to eliminate them? How many schools are we able to build with 80 billion shillings? How many hospitals are we able to build so that we can be able to take care of other diseases that cannot be easily eliminated, like neglected tropical diseases? Jogo manie sekta mag thieth e pacho ka koni piny Kenya biro weyo okang' e bero weche mag thieth mana ka gikedo gi tuoche mojwang' midendo ni neglected tropical diseases. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.